piny France. Mano KLM koro yawo apisi mare boma ma Nairobi e okang' ma kabino geto yarogo bedene mag ohala e pinje mag Afrika. Jaratije mar KLM Aris Van de Ham ne owacho ni okang' mar yawo bad kambi wuodh ndegeno mawuok e piny Netherlands koro igeno ni biro jiwo ne ohala e pinje mag Afrika kod aluora mare. Mana ka Edwin Okoth leronwa, biro mar KLM nyalo bedo gweth kata obadho maduong' ne kambi mar Kenya Airways ma yuto mare osebedo mana ka yulo. Yawo apise boma ma Nairobi en okang' ma koro kelo ayanga piem mar ohala ne kembe mamoko mag ndege ma bende geto chiro mar Afrika. Jalup jatatije mar KLM Zorak Chelki wacho ni apise chuny boma ma Nairobi koro ketogi kama bere geto pinje mag Uganda, Tanzania, Rwanda, Djibouti, Afrika ma milambo, Nigeria kod Ghana. If we look at Kenya specifically, we have been adding more seats to our daily flight between Nairobi and Paris. But also in the region, in Tanzania, we were able to add a new route to the Air France network by opening Paris-Dar es Salaam next to our Dar es Salaam Amsterdam route. And on top, and also in the South African region, on our daily product to Johannesburg, between Paris and Johannesburg, we're adding 3 additional flights in the peak summers just to support the additional demand we have seen in the market. And for the future, we are studying more expansion in the region. Apis manyien ma koro kete chuny boma ma Nairobi, KLM biro bedo kod jotije ma uso tiko ne jowuoth e kind chenro mamoko. KLM ni kod safar mathoth mag ndege matudo pinje mag Afrika kod Europe, kama pod gigeto mako chirono kod apise kaka ma oyawo e boma ma Nairobi kaachiel kod ndeke manyien. Africa is really strategic for the group Air France KLM. Why? Today we operate 300 weekly flights between Paris, Amsterdam, and 44 destinations in Africa. We connect Europe, all in all, with our 2 hubs, Schiphol and NYC, to these 44 destinations. We are leader on this European Africa market by far, and we really aim to fight and maintain this leadership. Okang' ma kamano biro kinde ma piny owacho oseyango ni ogebe miyo kambi mar Kenya Airways omenda ma gisebet ka gijwalego kinde ka kinde. Jatend migawo mar wuodhe Kipchumba Murkomen manoyore nyasi mar KLM no ne omedo mana jiwo Kenya Airways mondo many yore mamoko mag riwore kod kembe mag ndege e dongo ohala. We know very well that in the aviation sector there is competition, but there is also partnership. And I believe that the partnership between KLM and Air France is going to be give us the motivation and be an example for Kenya Airways also as they think through partnership with you, of course, which is existing at the moment, but how they are going to enhance that partnership with you and other airlines to make the company thrive and to make sure that in the near future it will not be very difficult for me to make sure that we grant as many airlines as possible to also fly to other destinations other than Nairobi. Kaka Kenya Airways biro jiwo hande ma osebet ka yulo e pinje mag Afrika, kama koro kembe mamoko motegno kaka KLM donjoe, kata kako biro tiyo kanyakla kod kembego, ema biro yango ka odongore koso oyo. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.